Nyakorom gajuang dakika en 31 tok saa adek mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. Mana ka pile wawachoga ni machiegni mar mondo mi wago mbaka. Okinyi makawuono wadwaro loso kotenre kod pek e mbalariany ahinya kaluwore kod omenda masiro somb mbalariany e pacho kae. Ndika nyaka gisenya Nyakorom gajuang jopuonjre odong' mana gi ndalo 13 kende mago jopuonjre manego bed ni oro kwayo mano e mbui mano mar Higher Education Funding Portal. Udong' mana gi ndalo 13 kende mar mondo miwuor kwayo makamano mar kwayo hola mano mar HELB kata mano mar scholarship mano omenda ma bende piny owacho jachiwo mano mar siuro puonj mopogore opogore. Kata kamano nyaka gisani nwawinjo kanyo ka jata chenro maduong' mano mar duol mar HELB mong'ere kaka Charles Ringera owacho ni mana jopuonjre madirom 60,000 kende emosero kwayo mano mar mondo mi omigi hola mano mar HELB kanyakla kod mago mag scholarship. Ka bende wang'e ni kwan mag jopuonjre maromo 280 ema bende nego beni riwore kod mbalariany kanyakla kod TVETs mopogore opogore. Mane thor wach ma bende wadwaro bedo godo kinyi makawuono kapok wadonjo kram ne mbaka. Nyakorom gajuang tiere sigana ma bende jafombo marwa Judith Omondi notimonwa ahinya kaluwore kod pek mar jopuonjre mar yudo omenda mano mar HELB. Kanyaka sani piny owacho wacho mana ni kaponono ni japuonjre ni mana e higni 18 kintiere kod kipande e kinyalo chiwne omenda mar HELB. Wawinja na sigana makamano bang' mano hanyisi welo ma bende ntiere godo. Magi gin jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 higa ma okalo. Lai marabora ni yare malo karidore piny nyaka e ondara en mar manyo duoko ewi midhiero magiyudo e kinde magioro kwayo magola kod sir kokalo e mbui mar piny owacho. Ka nitie jonyuol kod jopuonjre mamoko wuok oko mar Nairobi. Gijumbe 2 kende to piny owacho loro chenro mar oro kwayo. Jatatiji mar duol machiwo sir mar omenda HELB koni maromo jopuonjre 60,000 kende ma oseoro kwayogi ewi kwan mar jopuonjre 260,000 ma owinjo or kwayo. Jopuonjre ma ochopo ka koni gin kod tich matek e oro kwayo ka moko rito nyaka saa 7 mar otieno mondo mbui mar oro kwayo chak tiyo. Portal is lagging because you cannot access the portal any time of the day. You must sit up to late night, maybe from 12 to 3, because during the day there are many people accessing the portal. HELB chenye inafanya nimetik both the loan and the scholarship. Sasa loan ndo imeenda, scholarship bado. Sasa and scholarship ndo ina to take 93%. So nimekuja hapa nione guidance kama watansaidia ni tick to your HELB. Kopogore gi ma ochopo yudo sira chiel kachiel e apise ma Nairobi e gwenge geno rumo ne jopuonjre moko e kaunti ma Kisii. Ma en japuonjre ma owinjo riwre kod mbalariany ma Kabianga mar timo clinical medicine. En japuonjre ma janyuol mage onge nyalo hike bende pokoro 18 nyiso ni ok owinjo yud hola. I'm supposed to report on the 28th next week, but due to challenges, I don't know if I will be able to report by that date because the fees are high. E twak marwa kod jatatije mar HELB Charles Ringera okoni kik japuonjre ma onge gi opande bed kod kibaji hola magi biro migi e kinde magi yudi opande magi. In terms of supplying the other details, for example, the index number and the birth certificate, they won't be allowed to supply that index number and birth certificate. That will allow us then to proceed for purposes of categorization. We'll then know how much amount of loan is pegged to that child. Immediately they get the ID, they will launch the ID with us through again the same system, and then their tuition loan will be released to the university. Ringera okoni gisetwa kod mbalariany mondo mi oyie rwak jopuonjre ma onge opande kendo singo ni gibiro chwalo omenda gi ka giseyudo opande magi. The universities have been requested not to chase away the students. So that's the arrangement we have with the university. They know this amount of money is going to come from HELB. It's like an IOU that we have actually given the universities. The only component you can see will be a challenge is the upkeep component, which then will be released in December when they actually launch their ND cards. But that is why we are hoping now guardians and guarantors will come in so that they can be able to support the child for purposes of upkeep money. Oro kwayo mar hola kod sir owinjo rum tarik 7 dwe manyien
ka mbalariany mamoko to osechako rwako jopuonjre e kinde mamoko to chako dwe mar 9 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor mgajwang mane thoro wach mabende wadoro twak godo kinyi makawuono. Nyadendi Judith Omondi oselero ni makare ndalo odong machuok mana par kod adek kende mar mondo mi yor kwayo mar mondo mi piny owacho ochiwni omenda mano mar hola kanyakla kod scholarship. Okinyi makawuono nantiere kod welo adek duto te e studio marwa e county mano ma Nairobi. Adhi bedo ka antiere ka gi janyuol, antiere ka gi japuonjre mane beni riwore gi mbalariany mani dwe mar 9. Bende antiere ka gi jalnero mabende wuok e duola mano mar Universities Fund. Achako di Sela Sawiti machiegni. Nyalo mna moso jo pinyo kinyi makawuono. Amoso joera mag Ramogi TV ni ber kendo wach mose wachi maro. Nyalo mna dinyime. Okay. Amoso joera mag Ramogi TV gi jo janyuol te mantie ka ne wach mar mbalariany onego beni koro waneno matut kendo goro erokamano ne Ramogi TV kuom gona yugine ni mondo abi ka mondo waler wachni e mbakani kendo arwako ni beruru. Erokamano ahinya nyakorongo joma na kaka iwinjo mano Sela Sawiti mabende en jalup director mano mar duol mar Universities Fund. Kopogore Sela Sawiti bende antiere ka gi janyuola mano Ruth Akoth Dach. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Gi nyinga iluonga ni Ruth Akoth Dache. Amoso johera mag Ramogi TV. Wakwayo ni mondo winjwa kamoro amora ma untiere nikech wach mwada wacho kawuono en wach momako jonyuol duto te. Kuom mano wadhi wuoyo kaka jonyuol kech an janyuol mar wuoyni. Adhi chung' ne jonyuol mang'eny e piny mar Kenya seche makora wuoyo. Kuom wabeduru kod kwe kata debed ni wan matek kamano e yore mag yudo pesa nikech sirikal oyawonwa ni wanya yudo pesa ni. Koro en mana ni mondo itim gima kare mondo mi yud pesa. Ka ok kamano to wami thuolo ne ng'ama chielo mondo otim ng'eruok kodu. Erokamano. Erokamano ahinya Ruth, erokamano ahinya. Kendo ichopo ka ilo jonyuol odiochieng' makawuono. Pek duto te ma jonyuol nyalo bedo godo, penjo moro amora ma bende untiere godo e kinde ma bende nyithindu nego bed ni riwore kod skunde mago mag tiegruok, obed TVET, obed mago mag mbalariany dwe mar 9. Bende antiere ka gi japuonjre nyakor mgajwanga mano Ian Bleo Chieng'. In mweda roki ni machiegni. Amoso jo hera mag Ramogi TV duto okinyi makawuono. Amora ahinya bedo kae kodu to yes. Erokamano ahinya. Ian achak mana kodi, in achiel kuom jopuonjre ma bende biro bedo ka riwore kod mbalariany. Mokwongo mana kachako kodi, oluonge mbalariany mane, course mane oluongie, bende mane yiero koso nang'o? Koro course ma oluonga en mana yiero nikech ang'eyo ni natiyo matek to kendo abedo kuma onego abede. Koro oluonga e course mar law. Mar timo weche mag chike. Weche mag chike. Mbalariany mar Egerton. Nyaka chop san kata mana kapok awinjo paro mano mar mama uma bende ntiere studio kaendi koluongi e course mano mar timo chike. Mbalariany mano mar Egerton. Aya, nyaka sani isenjo kanyo ni portal osebed koyaw mano mar HEF, High Education Funding Portal. Bende seoro kwayo mar yudo omenda mar HELB kata scholarship? Asetemo oro kwayo lakini shida maduong' maseyudo kanyo en ni ka en godiochieng' kamae to oro kwayo ni no tek. Inya bedo kanyo kata seche moko 2 moluore kapok yudo konyruok. Koro asebedo mana mokwe, kata janyuol na ok mor lakini abedo mana mokwe. An gi mpango. Manyaka sani pok ioro kwayo, wawege kanyo. Aya, meni an weru ketwak makamaru. Nyaka sani an pok oro kwayo ndalo odong' mana 13 deadline mar mondo mi portal mano mar HEF mar mondo mi olore chin tarik 7 dwe mar 9. Chenro mane muntiere godo? Mokwongo nyaka wabeda gi chenro. Okan ni puonj nyathi ka onge chenro. Nikech osebedo kosomo e skunde mamoko. En ok osomo kata e primary ma ng'ato wuok okinyi to duogo ot godhiambo. Osomo e boarding. Koro chenro ma wan godo mokwongo en ni wan kaka jonyuol watemo kelo pesa mora mora ma wan godo machiegni e account mare mar somo. Mar ariyo nyaka to kwaya pesa. Kendo wan gi geno ni pesa no
kokwayo koro kwayo to kwayo nyaka donji. Dong wacho ni pok oro kwayo kaka janyuol kibaji pok ochako goyi ndalo dong matin tiwinjo kara mna mbui bende ha. Kibaji moro to goya to koro kata ko goya to nyaka beda jachir kaka janyuol mak mana ni gima natemo kwayo niya ka nitiere yo moro ma inyalo keti ma jopuonjre nyalo oro godo kwayo mopogore ni nyathi donje portal to kodonjo to orito seche mang'eny kendo kwayo ni bok donji nikech osetemo adieri pile otemo tok donji. Dak koro gilos yo maber mondo jopuonjre mamoko bo timre nade or kendo yud gini nikech seche odong matin Sharon. Dong neno ko dong matin. Odong matin to kata mna kiwinjo moko kuom jopuonjre ma bende reporter mar Judith Omondi noloso godo. Iwacho ni mbui ma kamano kochopo saa 8 mar otieno. Awacho ni mar okinyi so chiko mar okinyi kama eka chenro ma kamano tiyo nikech during the day iwacho ni chenro ma kamano hang. Koro geno maro ni biro bedo kotemo mar mondo mi uyud hola ma kamano. Kapok adhi kata ni Resela Sawita winjo ni na pachi yana lakini sichopo higa mar 18. Asechopo higa mar 18. Ma uno kudhi bedo gi pek e oro kwayo mar pek nitie. Poko yudo opande ni. Poko yudo opande ni be ka nwadhi manye gi dala mar Nairobi ka. To kendo koro giwacho ni kech wan wawuok Migori. An nyar Kadem. Koro onyiswa ni nyaka bed gi other particulars mopogore gi birth certificate midwaro ga gi ID card mara. Idwaro nyaka gige na mag tich. Kaka anan japuonj koro idwaro gige na mag Teacher Service Commission mondo mi wayudo pande no e dala mar Nairobi ka. Mak mana ni pok ang'eyo ni ka wadhi dala be onyalo yudo opande no yo mapiyo to gi sama koro chopo ni wan mana gi ndala 13 ni. Ka ok biro mano wabiro go kaka wuono. Owinjo bed ni wadhi manyo pande no. Mondo yudi mondo wamany pesa no yo mowinjore. Geno mara de banka unyalo bedo kuwuotho nikech chendo dhi rumo saa 5 mar onyango pod piny okinyi donge. Kaka mano Sela Sawiti hakili twak makama hang'eni moyango haramna mokwongo manwa twak kodi kaka TV mar Ramogi nintiere mbui kokalo e gwenge mag Naivasha. Wamor ni duchi makawuono intiere studio. Awinj mana kor ka kori injalup director mano mar duol mar iluongo ni HELB kata na HEF High Education Funding Portal. Kiwinjo kata mna kaka line mabende ipango ka jopuonjre manyo oboke mago pande nyaka gisani. In kalure kod pachi neno nade? Awinj mana pachi kotende kod wach mar ka ng'ato nigi opande e kinyalo mie luna mano hola mar HELB. Erokamano Sharon, koro ana Universities Fund, Assistant Director mar Grants Management, mimiyo nyithindo gi jonyuol ne jok mane ndalo machon ne waluonge ne grants, lakini a new funding model ne wadhi luonge ni scholarship. Mano nyiso ni pogruok mantie ni en ni ndalo machon cha so long as ni nosebedo government sponsor ni no oseketi gi KUPS ne ioro ni pesa ni e school te university e mbalariany maonge gimoro mane dhi apply kata loan mane apply. Lakini sani because of the new funding model wadhi tiyo gi application lakini kori luonge ni scholarship nikech partial scholarship nikech government chulo ni. Lakini koro gima sei no osewachore ni jok ma pok ochopo higni 18 ki winjo kaka jafwambo mantie e gwenge wacho gi jatelo mar hola Charles Ringera osewayo lero maber ni pesa ni okolal lakini kichopo kiyudo ID to pesa ni nitie oket ni kanyo. Koro kisenuang'o ID tidhi e portal tidhi update mano kaso pesa ni ibro nwang'o. Koro bedi pani kata mna ka nyalo mana ng'adi matin Silas nikech jopuonjre mathoth ang'ini tiere categories 4 mabedi bro bedi kichogo do hola hinya mano mar HELB sani nitiere jopuonjre mana geno yudo omenda mano mar hola mar mondo migiriwre gi mbalariany nikech kata mna sani kineno courses kwan mag courses mabedi jopuonjre dhi timo course ka course bedi nitiere kod omenda mare. Ineno ka nyalo weyo jopuonjre moko kwa hinya mabende do timo makare penj samoro ok gitimo kata mna courses makamago nikech nok mar pesa. No, because nok mar pesa nikech ma project mane jatend piny ma ochiwo kendo wan kaka Universities Fund gi HELB gi other agencies wan wa implement to Presidential Working Party no wacho maber ni jo mbalariany osebedo kaka bedo ga gi tin mar pesa. Koro gima timore ni wamigi pesa
kidienje ma wachore adek. Koro kidienje mokwongo misewacho en mar scholarship, mano ma ne giyudo kad so long as ni ondiki gi okawi gi sirikal, mano ni miya maonge gimoro mi ichiwo, but most of the students ne ok ong'e kata ni imiyogi. Kasto ne nitie mar hola mar HELB mane inyaki apply kasto gi test ni in onego bed ni nwang'ati. Koro ka bire kidienje ang'wen miwachogo, kidienje ang'wen gi wachore ni gima timore ni ok onego bed ni ji te nwang'o pesa maromre, nikech nitie jok moko manyalo yudo pesagi to ginyalo fund their education kigin. Kasto nitie jok mabe nyaka kony, nikech ma sirikal, one of the objectives mag sirikal en ni onego kony jopinygi mamiyo ni for accessible education. Matiende ni onego bed ni ng'ato ka ng'ato from primary, secondary, from university, onego bed ni government support mondo mi iyud education, nikech education ni ema bro konyi e maisha ni mar baadaye, kendo ema bro miyo iloso gigegi kendo ema miyo iyudo giminyalo chamo. Koro kwadhi e group ya ang'wen gi, vulnerable gi ema onego bed ni koro wa support 100%. Koro ibro yudo ka 82% mana tamalo 82 onego bed ni yudo scholarship ma onge gima gibro chulo back. Kaso tamalo 18 mage e hola ma koro gidhi nwang'o. Koro idhi yudo ka burden gi mar yudo hola dhi bedo matin nikech government support gi. Ang'eni Chochni nitiere kanyo Silas ahinya e kinde ma bende omenda ma kama kaka idhi migi ng'at ma en vulnerable, ng'at ma less needy, very needy, bende nitiere needy. Ang'eni nitiere categories ang'wen. Tijalo yudo kata mana gisani e kinde jopuonjre madirom kata mana ma bende iwacho ni onge kod opande. Moko kuom gi nyalo bed ni nitiere categories ang'wen mane bed ni siro. To nenore ni ok dhi sirgi nyaka gidonj e mbalariany. Koro nyakorom ga jwang' par ni bendo kwa wi oko e twak makama. Inyalo oronwa ote kokalo lai magwa magoti machok karede ka uchiel nono mbui mar Facebook, YouTube benane no kawantiere achiel kachiel iyudo wa Ramogi TV. Tudri koda mbui maga bende yuda at Sharon Ong'ao. Akili mane twak Ruth bende gisani akini iyane ma wuodi ma samoro ntiere mbalariany kosi ntiere gi moko ma samoro di bede mbalariany. Mai nyathina mokwongo dhi mbalariany. Nikech chon ka nichiwo omenda mar hola ne ok ng'i category mani idwa kete nyathi e needy, idwa kete vulnerable, very needy kata mana less needy. In kaka janyuol ineno nade lokruoge makama, mano mar chiwo omenda, mano mar HELB kata mano omenda mag iwacho ni mag hola? Nyaka wang'iya gima okelo lokruok. Gima okelo lokruok en ni mbalariany en kama kidhiye idhi somo mondo ibed jalno manyalo tiyo kaka koro sani in itiyo ka ichuli pesa ni. Koro sami chuli cha pesa mani holo cha iduoke. Tiyudo ni ng'ato tieko morwako gudu to ok oyud tich. Koro koko yudo tich ok onya duoko pesa cha mano miye cha. Koro obedo ng'at moro ma awach gi dholuo maler ni othagore mondo mi oyud pesa kata mondo mi odag e dak makare. Koro jogi nong'iyo gini to wacho ni nikech pesa mwachiwo ok duogi. To jomoko be nitie mabe yudo ida tich to ok dwa ni mondo timre nade oduok pesa cha. Koro kanyo yudo ka gin giwegi gi joma chiwo pesa gi gin gi challenge already, gin gi challenge mar chopo ne nyithindo duto te mowinjo donje mbalariany. Giyudo ka koro pesa tin to nyithindo ng'eny. Koro emomiyo gikelo pogruok no mondo mi nyithindo ma jonyuol gi nigi nyalo koro gin chalo ka gima owegi oko. Omigi omenda matin kata kowegi oko. To nitie nyithindo moko ma oonge go adieri Sharon, oonge go. Ing'e kata pinywa mar Luo seche moko challenges mwakale. Janyuol oseng'iyo koni kod kocha to ok yud gimoro amora. Koro gikelo pogruok cha, lokruok cha e kaka gichiwo omenda mondo mi gitem matek gichop ne nyithindo duto te kaluwore kod needs mag nyithindo gi, dwach nyithindo gi. Nyathi ka nyathi obed
obed ni nyalo yudo omenda cha. Aparo ni penjo mabende nyalo biro kanyo en kaka yo mabende idhi chiwo omenda makamage. Nikech ang'ini bende kinde mosekalo wasebedo ka gi jo coops, wasebedo ka gi jo help kaka nego bed ni omenda makamagi chiwo. Nikech ang'ini mano bende en achiel kuom twak mabende dhi nyime e od bura mano mar National Assembly. Jod bura bedo pagore paro nikech weche mag mibadhi mabende samoro goga tach. Nyathi ka samoro nego bed ni kete kategori mano mar vulnerable to samoro en ok odhi yudo omenda makamano. Kapok wakawo yo matine Iyana, in bende arwaki e twak makama. Sani dong' mana ndalo 13 kata mana waiting ionge godo. Ikruok moro amora ka calling letter wacho ni beni donjo Egerton. Mano tarik adi? Mano tarik 3. Tarik 3 dwe mar 9. Manyaka sani kapok ikoro kata mana kwayo upande bende pok iyudo. Ineno isikre yo makare, mama bende dhi nyiso konano ka sekre bende yo makare. Aneno ka wacha kur kaka japuonjre. An gima ntiere koda en ni an ng'ama en ga moikore. At any time inyalo luonga gimoro amora tibiro yudo ka ikora. Koro iyudo ka gimoro machalo kaka donjo e mbalariany kamae, koro ng'eni pek ne donjo kuom janyuol. Koro ka janyuol bende neno ka ambe kora tek nikech katemo kamae ni mondo akaw hola ni to ntiere mibadhi madonjo machalo kaka mag upande, ntiere wacho pande no mostly ema ketho wachni, but otherwise my aneno ka en gima en tich ne yot nikech gima neno gi portal no en ni kidonjo otieno to konyruok mari yot. Koro opande nyalo bedo ni duoki chien samoro. Mane gima duoka chien. But kata mna kiwinjo kata mna kaka jotelo loso, kiwinjo kata mna kaka Charles Rengera gini loso, wacho ni geno okolala. Kapo nono ni yudo pande, mana ni jok man gi waiting to timo nango Silas. Joma nigi waiting nyaka koro riti nikech one of the things ma portal nigo momiyo ineno kata ka seche moko bedo ma ji ok nyal timo te ni Kenya wakawo mondo mibadhi kik bede gigi, wan gi gik mwaluongo ni validation ma kiketo opande ni to nego bed ni koro golo nyingi gi kumia gi everything. Koro bago validations matimore momiyo gino slow down, lakini mano no oketi ni mondo omi ni information mi kelo kata ma ginene gik mi iwache ei applications gin gik madieri. Koro magi gik ma watemo ng'iyo nikech wan gi technical team ma ng'iyo any complaint manitie odiochieng' kodiochieng' gigo wa rectify. Kaka last week ka dok chien to nitie problem gi jok mane ok nyal load application kisetieko to PDF and everything, but the mano ne wa upgrade masani koro gitiyo. Kan wachako ne nitie problem mag activation codes mane ok nwang', lakini sani koro kisegolo kitimo application kasi register within 1 hour kapok iyudo application, kapok iyudo activation code onego be no reset kende mondo bi koro inwang' piyo. Koro magi gik mwanwang' achiel nada mwanwang' e process ni, lakini wadil kodgi kaka gibiro, but geno kik lal ne student mora mora. Wadwaro ni jo puonjre tete mano apply mondo mi odhi e mbalariany gi around 140,000 te onego bed ni apply mondo ng'ato depending on category ma intie onego bed ni nwang'o. Lakini kadwa duoko question mi penjo ni ang'o miyo jomoko yudo matin jomoko yudo mang'eny jomoko yudo mang'eny, en ni wasebedo ka wan gi students ma biro every year wayudo ka students wabedo go mang'eny, lakini of those students winwang'o ni nitie jok moko manyalo gi ng'eny molo jomoko. Koro mae gimiyo sirkal nowacho ni kar mondo mi wabi ng'ato ka ng'ato pesa maromre onego bed ni koro wang'iyo ni ng'ama ni dwaro ne bet ng'eny, ng'ama dwaro ne bet tin. Koro mage emomiyo koro waketo gi e categories 4 go. To kinwang'o ka yudo ka jok vulnerable nikech mage group man tie piny mogik, wang'o neno ni onego bed ni wakonyo gi mondo giyud education mondo gimbe koro gichak gi contribute to the development of the country. Emomiyo yudo ka hola gi en siling 18%, that's 18%, mondo mi koro nikech ne ok ginyal lakini government o support gi, koro iyudo ka gin
the two groups kaka extremely needy biyudo ni 30%. Koro gini yudo ka lakini ng'ama nyalo tibro yudo ka en hola ne dhi bedo mathoth moloyo scholarship. Erokamano ahinya kapani ber mar mondo mi wapuonj jopiny nyakwarom gi jwang kaluwore kod categories ang'wena ma bende bed kichone gi hola. Nwanyise kanyo ni nitiere wanyise gi dholiech mar mondo mi kik wabagi ahinya. Mokwongo nitiere vulnerable, mar ariyo nitiere very needy, mar adek en less needy, mar ang'wen en needy. Koro nitiere scholarship to bende nitiere help. Scholarship ber kwa nyiso gi sellers neno omenda ma bende piny owacho miyi to kibi duoko ma ijiwo godo mana sombi donge. To help mano hola ma imiyi bang' tieko skul ichako kata mana tich ibro bed kibandhi omenda makamano. Koro kwachako gi kategori mokwongo man vulnerable, piny owacho biro bedo ka miyo ng'ato scholarship mano mar 82%. Hola mar help imiyi kwana 18%. Wadhi kategori mar ariyo mar very needy, ibro bed kimiyi scholarship mar kwana 70%, ka bende hola mano mar help ibro bed kimiyi kwana 30%. Wantiere gi moro less needy, ibro bed kimiyi kwana 38% mano mar scholarship, kwana 55% mano mar help. Ka kategori mogik en mar needy students ma bende scholarship mar piny owacho ibro bed kimiyi kwana 53% mano mar fee mari mar mbalariany, ka hola mar help ibro bed kimiyi kwana 40%. Parni magi duto bende nitiere kwana 7% ma bende janyuol nego bed ni chulo. Koro kar kanyo Ruth ni wacho ni ne japuonj wuodi pokoro kwayo to ng'eni categories makama ibro bed mana ne ng'iyo janyuol bende nitiere goteku mano mar tero nyathine sikul. Gima ber ni japuonj bende nisenyiso motelo ni chenro mar piny owacho bende lokore kaluwore kod kwan mag nyithindo ma bende iore sikul. Wang'ne gin nyithindo 280,000 ma bende neno kanyo kano qualify mar the TVETs kanyakla kod mbalariany mopogore opogore. Bende no kintiere kod geno mano mar yudo hola mano mar help kata scholarship. Sharon, erokamano kuom penjono. Iwinjo kaka wendo ma Silas owuoyo. Olero gino maber ni onge nyathi ma onge kod geno. Koso oka winjo maber. Onge nyathi mibro we oko. Koro an kod geno nikech kata de bed ni an japuonj to an gi nyithindo mamoko be, an gi dwacha mamoko be. Nyaka atema matek mondo ian oyud hola mondo koro ilongo nango a balance kaka apuonjo jogena. Nikech wawuondre niya tie janyuol moro oko kanyo, jonyuol nigi nyithindo mang'eny, ok ni mang'eny lakini inyado ni janyuol nigi nyithindo 4, nyithindo 3 kamano kaka an gi nyithindo 3. Ian ne nyathi mokwongo. Ibro yudo ni janyuol ni samoro ok en japuonj kaka an japuonj, samoro en jawala. To yuto mare donjo nade? Ben yuto moromo chulo fees mar mbalariany. Kech sani kata king'iyo fees bende Sharon, kopogore gi gima wawacho ni donge fees mar mbalariany be omedore. Bende omedore kaluwore kod puonj somo ka somo ma nyithindo dhi timo. Omedore. Koro kaka wuoyi ni dhi timo weche mag chike. Ing'e ni fees ne samoro ok dhi chalo gi ng'ama dhi timo puonj kaka natimo puonj. Kanyo dhi pogore matin. Kuom mano ka sirikal kod joma chiwo hola, Silas di duoko wach ni lo jonyuol. Geno maro ni Silas winjo penjo makamano. Ni otem matek mondo nyathi ka nyathi kata de bed ni en vulnerable, needy, less needy kamano. Nyathi ka nyathi oyud gino, oyud hola no. Kik wawe nyithindo oko. Nikech wantiere e ndalo mabe iluongo ni economic crisis gi kizungu. Sani king'iyo kata kidhi nyiewo sukari kacha, ibrodo ka sukari beche ni malo mokalo, gik moko duto bechgi odhi malo. Koro kuom mano gitem matek mondo nyathi ka nyathi oyud hola. Chuny jonyuol to gore, man to gima nitie. Chuny jonyuol to sani nyithindo bende bedo gi gore. kibaji nikech janyuol samoro kintiere gi nyathi kaka Ian motimo makare dhi timo chik, omenda kotami kata mana mar tero nyathi kata bed ni Silas gine to singo ndiko chopo higa 18 moyudo kipande tibro bed kimiye hola. Chako no
ichake nang'o. Aparo ni kanyo kuma wach nitiere dong' yan. Chako no to tek nikech ka janyuol onge gi akiba ne moro ka moro, ing'e ni be ok dang' ing'iya ni ola ni emirito. Imbe kaka janyuol nyaka ibed ni imanori gi pesa ni moro matin midwa chako godo nyathini. Koro kata an nitie kaka manora gi pesa na moro matis to hola cha be pod akete mana wang'. Iya, kiwinjo kata mana singo ma janyuol chiwo kata mana ka dongijo kata mana ka chunyi lendo, chunyi mor matin. Dongijo ka chunyi mor doge ni bochako somo en mana ni penjo man godo en ni koro kuom wendo Silas. Penja keso dhi duoko mano kwa yo matin kwa duogo. Koro kaka an ni koro donge en method mane ma itiyo godo mondo ng'e ni wuoyi ni kata nyako ni en odo kete kategori machalo kamae nikech mondo oyud pesa maromo kamae to ntiere that possibility ni ng'ani kumonya kete ni is not the place kanyo ken kumoningo bede. Ero kama na Silas wach makama ni biro bedo kiduoko bang' yo matin. Ang'eni penjo ma bende iyano penjo bende mamoko kuom nyikwa Ramogi Ajwang' penjo ka okinyi makawuono nyakwa Ramogi Ajwang' dakika na achiel tok saa 4 mar okinyi yuno mar mondo mwako yo matin aduogi ote magi e okanga mar 2 kete mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo eskiza kod inyalo diyo *811 *343 # ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto magonagi. Ero uru kamano. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakwa Ramogi Ajwang' wadoge okang' mar 2 sain dakika 5 tok saa 4 mar okinyi. Pod waporo wach ahinya nyaka luore kod chochni mano mar omenda e mbalariany ka bende jopuonjre mopogore opogore ma bende notimo penj mano mar KCSE mar higa mokalo.
nego bedni riwore kod mbalariany mopogore opogore e dwe mar 9 nyaka sani ne jopuonjre mabende osebedo ka oro kwayo mane mbui mar HEF mano Higher Education Funding Portal. Sani odong' mana ndalo 13 mar mondo miyor kwayo mano mar yudo omenda mar hola mar HELB kata mano mar scholarship. Omiyo kiny makawuono waporo wach antiere ka gi janyuol japuonjre kanyakla kod jadito mano mawuok e bad migao mar Higher Education Funding. Koko manya korom gajuang nowacho ni ote mintiere go dior abro bedo ka somogi. Kapok asomo ote iyana ng'eni ntiere ote kata mana penjo mani penjo Silas Owiti mabende wuok e duol mar Education Funding. Ntiere penjo mano penjo mabende thoth oganda aneno ka penjo kaendi. Kotende kod kaka unyala identify nyathi mabende ichiwo ne hola. Ahinya nyaka luore kod grube 4 mane gbe nichiwo ne gi hola gi scholarship. Ero kamano Sharon, koro ka aduoko penjo ma Iano openjo en ni nitie method mitiyogo ma HELB osebedo ka tiyogo miluongo ni mean testing instrument. So mean testing instrument ni en scientific method ma ing'iyogo ni janyuol ma wadwa support ni en chiwo ne kata gine migao monuang'o kata mar gine onyalo marom nade. Koro nitie parameters mwatiyogago. Koro one of the parameters en okonyal sana lakini iluongo ni gidhongere miluongo ni poverty index parameters. Idwa ng'iyo ni oyuto ne romo nade. Koro mae gimo ing'iyo ni on these factors wadwa ng'iyo ni yuto mar janyuol ne chalo nade nikech nitie jok matiyo, nitie jok man gi gige ma gitimo, nitie johala, nitie jok matimo biashara gi matin. Koro mae e method mwadhi tiyogo miluongo ni mean testing instrument. But koro machielo parameter mwang'iyo en kumiaye. Nikech nitie jok ma iluongo ni marginalized. Nikech kwa ng'iyo Commission of Revenue Authority miluongo ni CRA ma gawo pesa mar migao ne counties, gimbe gitiyo gi this method mang'iyo ni wawacho kata nitie areas moko mobedo categorized as marginalized areas within 14 counties. Lakini wadhi mbele mwang'iyo gi kwatiyo gi duol miluongo ni Kenya National Bureau of Statistics. Koro gimbe ginyalo ng'iswa ni e county maaeni kumaeni ere kaka yuto mar ji romo. Koro mane mwaluongo ni small area. Koro mage gi parameters mwadhi tiyogo. But koro nitie kigolo chiwo ni information mimiyowa gine applications gi wadhi ng'iyo ni family ma intie. Iya family mane. Jonyuol ni nitie koso nitie gine nitie janyuol ni moro misewito kata mosetho kata mani. Koro mage gik madhi factors madhi ng'iyo kasto wadhi make sure ni if all a group mar vulnerable ama ere. But nitie also another parameter mwang'iyo miluongo ni people with special needs. Ma in gi ng'ol moro amora. Koro nyalo bedo ni onego bed ni ikonyi moloyo ng'ama ni bet yuto ne ber. Koro mae method mwadhi tiyogo kaduoko question mar Ian. But kaduoko question mo penji ni the method mwadhi tiyogo ni onge ng'ama dhi koso pesa nikech the least person madhi yudo scholarship en 38%, meaning kwa ng'iyo sani mano ja less needy. Yes, mano the less needy. Iwacho ni jok manyalo. Koro en the least modhi nwang'o en 38%. Koro hola kodhi omanyo 55% to dhi dong' gi 7% modhi chulo ma janyuol dhi chulo. Koro this method yudo ni onge ng'ama dhi dong' oko. Ji te mano onego bed ni dhi e university mago jopuonjre 140 mago te dhi e university. But funding gi madhi bedo different. Nitie joma dhi yudo scholarship mathoth, nitie joma dhi yudo hola mathin. Nikech king'iyo from vulnerable idhi yudo ka gidhi nwang'o scholarships mathoth lakini hola gidhi nwang'o bedo matin. Emomiyo the first two categories, vulnerable gi extremely needy, gini dhi bedo funded 100% maonge gi pesa moro ma gidhi chulo. Pesa ma janyuol nyalo miye en mar pocket money ma japuonjre ne nyalo bedo ni chamo gi everything. But mano duol mar HELB be pod dhi miyo gi upkeep nikech upkeep ni more mane unwang'o ndalo moro machon ma kanosemiyi fee nikech fee ne siling 16,000 to niyudo ka HELB tero siling 8,000
ne school to modong ni mi mane no jomoko ne nwang'o 42,000 jomoko ne nwang'o 60,000 koro upkeep pod gidhi nwang'o but pogruok en ni pesa gi te gidhi bedo sirikal ma the least person madhi bedo gine king'iyo gi te en 93% ki 100%. Koro mae e gimomiyo onego bed ni wang'iso jowetwa ni fini ok en ni en gimo omedore nikech gima ne timore ni government ne chulo on behalf of the student lakini no ok obed disclose to the students. No kete fee structure. Yes, no kete fee structure but Dual Mari Universities Fund has been funding all the universities ne government sponsored students. Koro ma nok gibedo disclose nikech nwatiyo gi gimiluongo ni differentiated unit cause koro ne nitie fees mane thoth ahinya ne en mar medicine 720 in a year lakini matin mogik ne en humanities mano wachulo 144. Koro magi e gik mano ng'ikruok mano bedo nikech government nok nyal support all this funding mane momiyo this method no biro. Ber ahinya kendo lere yo makare gino mara ni iya ni winje yo makare Ruth bende kaka janyuol en gino mara ni winje yo makare ahinya nyaka luore kod toki baji mani ntiere godo ka luore kod kwan mar omenda mar fee mano ketni kanye fee structure donge kamano ero kama na inya gisenya korom gajuwa wasoma na moko kuom ote mabendo osebedo ka donjo mar mondo mi oyud thuolo makare mar mondo mi jodito karamna Silas kanyalo duoko kiny makawuono ntiere Otieno Koth iwacho ni piny jatelo pesa mar fee moko gin 2,500 apa ni men penjo mabedi duoko nikech wacho ni pesa ni en ema sirikal konyi chulo koso mar janyuol kende gi penjo to eng'eyo aparo ni me kamilere wach mar school fee the 7% kende madhi bedo ni janyuol chulo lakini modong tetete sirikal dhi chulo ni kata e hola kata e scholarship. Mana paroni ni kare kopogore gi manya korom gajuanga ote mamoko mabedi nyal bedi kikendo na kanyo he wang jowi aso mar Brian Omondi iwacho ni I've applied for both scholarship and help but can only access scholarship form but can't access help loan form, kindly assist. Aparo ni Silas mane wach mabedi nanyisi kata na motelo kapok na chako chenro nikech ng'ato kodhi e portal kacha mar help orundre runda okoduogi scholarship to dhi mana kamano ang'o mok timre mbuino. Koro kadwa lero kamano Sharon nikech wa encourage students jopuonjre tetete ni ka gi apply kik ng'ato apply moro achiel i apply gite mano feedback maber mwanwang'o lakini gimonego bed ni timore ni ki ibedo gi challenge moro amora wan gi contacts details wa kanyo koro mar help en contact at help at kidhi e mbui mar health ma waluongo ni www.health.co.ke kidhi kanyo piny kanyo nitie those contact details onego bed ni ndikonwa to koro wang'iyo specific cases nikech ng'ato depending gi kama ng'ato nitie nyalo bedo ni moko nyalo bedo internet moko nyalo bedo ni nitie gimoro marach lakini onego bed ni apply gi tetete lakini kibedo gi challenge moro amora gi ng'ikruok moro amora kimonego bed ni timo ioro that contact at help gi mar universities first mondik ni info@ufb.go.ke lakini ndikonwa the KCSE index number gi your ID number kasto wadhi wanyalo ng'iyo nikech wan gi technical team mang'iyo ma system kaka dhi lakini onego bed ni i contact wa email kata igo sim kasto waneno kaka wakonyi mapiyo. Ero kama na inya kasoma na moko kuom ote mana mapiyo mar mondo mi wakonyo oganda mabende neno TV mar odiochieng' makawuono nikech TV mar Ramogi wacho ni chenro ka chenro nitiere kod puonj maka wateko chenro makama iwuok ka ichunyi yot wacho karamna na tonga mayot bende milogo dokoth wang'ine ote mamoko mabende odonjo gi sane aneno kanyo Paris from Siaya. He watching my question is how is the government going to identify whether vulnerable, less needy haparo ni mano ni seduoko Silas doge. Yes, mano mapio ne ote machielo mabende wanyalo somo. Deadline en chien tarik 27 dwe ni kose en chien tarik 7. Haparo ni waselero ni deadline en chien tarik 7 mar dwe manyien nuloke doge. Yes, yeah. Na nek beno bedo chien tarik 27 mar dwe ni kata kamano nuloke namo. Koro kadwa lero mano gimomiyo deadline non-lock en challenges ma gina ng'ikruok ma jopuonjre gi jonyuol nwang'o koro nwaneno ni mondo kik wa inconvenience gi nikech wa encourage ji tete mondo apply mondo koro wambo miwa time monego bed ni koro wa access go this one mondo mi yud category mari koro nwaneno ni all the students onego bed ni apply kwanza mondo koro kwachako timo assessment to atimo dichiel kasto
universities nyalo yudo pesa gi kasto waoro koro mane gi omiyo waketo deadline on 7 lakini wa encourage ji niti kikirit tarik 7 nikech Kenya waka ng'eni ji rito dakika mogik dakika mogik kanyo koki ibro yudo ka ng'ato ginene ka iyudo ka in gi those application details ma requirements kisesomo have kamanyo make sure ni kai all those requirements isebedo go ma kichako dhi e portal to koro in magik mi i apply gi kaka gidhi nikech onego bed ni nikech nitie jok ma jopuonjre monego bed ni ma wakwayo gi ni onego bed ni gibedo gi kaka jok mano bedo supported gi ginene kano kichulo fees ni kendi those supporting letters from the sponsors onego bed ni bedo go ka in janyuol ni mon nitie moselal kata mosenindo onego bed ni bedo gi that certificate koro I encourage jopuonjre te gi jonyuol te ni mokwongo ng'iyane ni kapok ichako application be in gi gik midwaro te all those requirements mondo kichako application to kik bed gi ng'ikruok moro but kik irit nyaka 27 tarik 7 dwe mar 9 ni koki apply but anyalo jiwo ni counties wa Manyanza ageni wan gi ginene Kisii wan gi Huduma Center kidhie tipenjo kama help nitie kata universities fund ibro konyi kanyo Kisumu be wan go kato Migori be kidhie Huduma Center kipenjo ni dwa time application mari tibiro nwango koro counties wa ariyo maonge go en Homa Bay gi Siaya lakini gibedo supported gi Migori gi Kisumu lakini nitie jotendwa mabe dhi chako wuotho from next week wadhi wuotho e gwenge mondo koro wang'iyane ni applications dhi nade mondo dino chako kata mana chon nikech next week naneno ka koro yuare nikech ndalo dong mana 13 kawuono chin tarik 23 no okawach ni pok wachako no asechako lakini koro wadhi medo nikech kata manyoro ne wan e gweng mar Kisii but nyocha ne wan yo Meru but wabiro ne jo oganda mag Luo mondo koro wang'iyane ni unyalo apply nago mondo koro jok manigi shida wanyalo konyo mondo watiekre gi wachni eyo machon. Ero kama na geno maro kata ni bad migepe mabendo chung ne chiwo pande bende biro chwalo okenge mapiyo mar mondo mi jopuonjre mabende oro kwayo makamagi oyudo pande gi e samo winjore en mana ni kapok adhi kuom Yeruth iya na winjo na pachi nitiere skunde mamoko mag sekondar ma ka ng'ato chopo kata na awach ni higni 17 kitieko dong en mana 18 ma ng'ato donjo nitiere skunde mamoko ka ng'ato nitiere form 4 osechak team applications mago pande un skundu naonge gi chenro makama skundu en gi chenro makamano en ni koro an chopo higni 18 tok kasea e school koro mano ne that option no wuok but jok mane yudo kano sechopo higni 18 to ne gin e school e ndalogo ne giyudo opportunity mar keto application mar upande to sani giseyudogi koro sani gin tich gi yot ka gidhi e portal kanyo to gionge gi tich matek kata mana process ni wacho kata mana ni udhi e county mano ma Migori mar luwo kaka iya nyalo yudo pande ineno ka chenro makamano chal nade nikech chon na ng'ato chon nyaka bi ka chief akeno dhi kanye sani chal nade Ruth pogruok onge Sharon pod na process achiel no en mana ni Migori en border town koro aparo ni nikech en border town emomiyo gineno ni seche moko wanyalo bet ni ok wan jokocha koro gidwaro more evidence mondo ging'e ni adieri jogi wuok Migori kamano kik bed ni inyiso unu jo Kenya to kara samoro jo Tanzania kopogore gi mano Ruth bende walo sanna kotenre kod omenda mabende mbalariany chiwa ng'eni yan nopando wach moro ka mabende ne yangonwa mano kotenre kod mbalariany mano luonge nikech gima natoga fwenyo ni hie nokoluonge mbalariany mar Egerton noluonge mbalariany man Ian noluong Daystar University mabe wang'eyo ni oken mar sirikal en private koro Daystar kanyo kwa ng'iyo fee structure winjo bed ni ochulo 335,000 per semester hapana ni the entire the whole year per year ero kamano from that correction koro wang'iyo gino to waneno ni pesa ni bet kang'eny kore ma wanyise ni somo chalre kamora mora temane kinyalo apply for transfer inter-university transfer mano kana cooks pokolo report mondo ing'iyane kinyayudo either Moi University kata Egerton koro jo Egerton no consider en no yudo
A minus with 79 points doge. Koro cut off no gole nikech nodwaro UN kabisa. Cut off points no ng'ade oko. Koro momiyo notere e private. Koro sani obro dhi Egerton to nan gi penjo moro kaluwore gi wach mar Daystar. Mago mbalariany mag ji giwegi. Nikech en ogombo no dhi Daystar. Mano gombo mare. Nikech kanye kumoneno ni oluongi. To ang'o momiyo sirikal ok mi nyithindo madhi e mbalariany mag ji giwegi konyruok. Mano kura da penjo Silas. Konyalo duoka mapiyo piyo. Mana mapiyo piyo nikech ote kamano bende aneno ka nitiere nyadendi moro ma bende oro ka bende penjo ni scholarship help nang' mene ok chul kata mana ok mi jopuonjre mariwore kod mbalariany mago mag ji giwegi. Koro kadwa duoko mano en ni kwang'iyo mane finance bill obedo miluongo ni budget policy statement, there is a recommendation mane obedo from the parliament mane giwacho ni starting from this year kasto luwore gi kaka jatend piny be owacho chieng' mano o launch kata mano o pronounce himself e wach mar new funding model ne no wacho very clearly ni jok ma odhi e mbalariany mag ji giwegi ma waluongo ni private universities, they will only be eligible ne hola lakini scholarships to ok ne bedi. Koro en gima osebedo ga kiwacho kendo nobede e tend chik mag parliament. Koro wan waonge gi any other feedback on that, but mane e chik ma koro tiyo. Lakini gima timore ni by the time ma gini ne wuok KUPS mane penjo mane ngiso jopuonjre mondo o apply, there was that caution ama that there was that information ni ki I accept nikech japuonjre ka japuonjre nigi choice mare onyalo en gi yiero mare monego be no yiero ni an adwa dhi e private ama an adwa dhi e public nikech en gi reasons ge monego be no dhi. Koro mano choice mar students ok wanyal but there was that caution ni kidhi mbalariany mag ji giwegi miluongo ni private university ibro yudo loan lakini scholarship government ok dhi kelo nikech yes. Iwinjo duoko ma kamano Ruth. Koro kapo nono no dhi Daystar man mbalariany mano mar ji giwegi ni chiwo ne mana help kende mano hola mako sitiko school to bro chulo mok scholarship. Kata kamano nitie gima gombo medo matin ne mondo jonyuol be ma nyithindgi dhi e mbalariany mag ji giwegi obed kong'eyo nitiere gimoro ni work stay e mbalariany mag ji giwegi ma nyathi nyalo ng'iyo free hours mage to tiyo tich moro e mbalariany kanyo wach kata ni otiye library. Koro kotiyo kanyo to nitie pesa mindiko ne per hour, then pesa cha kose romo kata 50,000 tiketo ne kaka school fees mare. Mano en option mantiere mbalariany mag ji giwegi. Nago simu Daystar kanyo to nayudo ni gima kamano nyalo konyo nyithindo be mondo som e mbalariany mar ji giwegi. Koro janyuol kik bed kod kibaji ni nyathina oluongi e mbalariany mar ji giwegi aonge kod nyalo kama seche moko setemo inter university transfer otamore. Koro ber mondo gibed gi knowledge. Adieri Sharon ka ng'ato dwa ng'e gimoro ting'e ni penjo ema nyaka ang' otim, iluongo ni inquiry, nyaka itim gima iluongo ni inquiry. Koro akwayo jonyuol te ni mondo bed gi gibed gi aggression, gibed jomoko madhi mbele mar gari ka gitemo ng'eyo ni ang'o ma dang' timre ka anan kama kik gi kawa chunygi otho pi ni an koro gini otama pesa gi ng'enyo ka bichulo. Nyithindo gin nyithindwa nwakelo gi piny nyaka gisom to somo ker mokwongo mar Kenya no oketowa mwang'eyo ni kisomo
makata ji tinde wacho ni ok en kamano. Mibro bedo gi success. Education is the key to success. Aparo ni mano paro malewa hinya ne jonyuol ma samoro neno ni nyathina na samoro oluonge course mar samoro bedo jafuambo to samoro nyathina dwa bedo daktari. Otere mbalariany kanyo chaka okobolo course donge. Riuno nuriekoru ni bedo japuonj be gima ber. Ni riekori miloko mbalariany e kinde machon. En gino mara ni ne chunyi nokoto. Noko karamna chunyi noko iwacho ni noki lose hope. Noki bedo gi geno maonge. Ahinya kanidwaro dhi Daystar UN bende cut off bende samoro nokiyudo makare sani kidhi somo Egerton donge. Inyalo karamna niyo puoch gi pakaramna ne jopuonjre mamoko ma samoro chunygi debed ni gin gi kibaje gin gi to e chunygi geno samoro lal. Ing'eyo ni ka ng'ato somo nitiere gima okete pache. Asomo kama. Ang'e kuma ae, ang'e gima jonyuol nosetimona kata gima gidwaro kuoma. Koro asomo kang'eyo ni adwa dhi timo course machalo kamae. Timni kata adwa dhi somo gimoro ka medicine. Nikech naneno ka ndalo moko e gweng' kacha ne nitiere shida moko mag around that field mar medicine. Koro ema awacho ni adwa na som medicine. Mondo aduoga bed daktari akony dalawa. Koro iyudo ka kata medicine moluongi no janyuol ok nyal afford mondo teri kanyo. Koro iyudo ka chuny ng'ato tho chako penjore ni koro atim nang'o. Kaito ng'eyo ni ngima to nyaka dhi mbele mane gima ntie. Lakini gima ntiere chunyi tho. Lakini kata kobedo ni chunyi tho nyaka ijiuri idhi mbele gi ngima kaka gima okelni. Koro kata ka janyuol wacho ni medicine midwaro timo UN okanyal. Oteri medicine university machielo. Kara medicine ni all together okanyal terie. Demand course machielo. Ini wuona janyuol ni now that intere gima manika. En no yero ni course mane course mane datim. Mane course manado chimo from the start and mani university ema wasebedo ko agwenyore kuma dwa dhie. Don winjo ni kaluore kod omenda. Injo Daystar omenda ni pesa di. Egerton pesa di aholia. Kinyo kata mana weche mag gimoro 200,000 makore difference pogruok mano mar siling 1,100 gi 30 gi mabende no menda mang'eny. Ki ng'ato ng'e koso paro mane ma dichiwne japuonjre okinyi ma kawuono Silas. Nikech nitiere japuonjre mabende wacho ni an ka somo e mbalariany mar Nairobi University kacha. Eka samora bo yudo tiegruok e makara yud kata mana tich e makare kopogore gi mbalariany mamoko. Nikech ang'e ni nitie mbalariany ka mbalariany manigi meja. Kwang'e ni kwadhi kata mana JKUAT gi meje weche mag pur kod pith. Kwadhi mbalariany mamoko. Ing'e ni mende japuonjre nyalo bedo gi to samoro. Ero kamano Sharon. Koro ka anyalo duoko penjo ma Ian owachono ne an ni one of the reasons momiyo kata new funding model no chiw nikech iyudo ka mbalariany moko nitie ma watimo courses mathoth. Mbalariany ne kelo course manyien. Koro gima dhi timore with this new funding model nikech gidhi attract students. Ka ng'ato neno ni kadhi asomo UON kata kadhi asomo Kenyatta kata kadhi asomo what idhi yudo ka gidhi attract ji maber. Lakini gima dhi timore ni omenda midhi ternegi dhi miyo ginyalo improve facilities gi. Emomiyo koro wadhi yudo ni wadhi fund universities as 93 kata obed hola kata obed scholarship. But gima nyalo nyiso jopuonjre ni kaka janyuol osewacho ni somo en gima ber kendo pich luowa ka ok wan jok mosebedo ka timo onego bed ni warikni e somo mondo mi gwenge mwae onego bed ni waloso gi maber nikech kaka Ian osewacho ni king'iyo shida mantie gweng' aluora ni kanyo ni ang'o minyalo timo mondo kata kiduogo kia e mbalariany nikech moko nitie ma pod biro bedo sponsor nikech ang'eni mbalariany be nitie ma kidhi itimo maber tinyalo bedo sponsored midhi tim PhD ni aloka kata mai ka lakini kiduogo ka to une jok ma ibro dware gweng' mondo mi okony migepe mopogore opogore. Adiera makende ne koronge jongo dongi matina ne dakika 30 mar mondo mi watiek twak makama mana ka pile bende wajatudre gi jofwambo magwa mabende nitiere kor gwenge mopogore opogore ginyiso pach jopiny ahinya nyaka dware kod chochni e omenda e mbalariany bende pach ginang'o ka dware kod dwaro mar piny owacho mar mondo mi japuonjre omi hola mano mar HEB nyaka bed ni nitiere kod opande obed ni ochopo higa 18. Watemo manyo jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi onyiso pach jopiny ka dware kod thor wach
mabende wantiere godo gisani ote maging'eny akawane moko kuom ote mabende nyalo duok mapiyo piyo bende odwoki aneno kanyo Benwell kiwuok Nairobi iwacho ni apenjo ni bende nyithindo manoluonge private universities bende nyalo yudo scholarship aparo ni mano ote mabende nosewach kanyo gi Silas wacho ni hola ema ibo miu kende scholarship ne private universities tok bi chiudo mano ni kare Silas ero kama na inya kopogre gi mano mama Kala iwacho ni nyathina no apply scholarship bila kitambulisho bende ubo faulo diera scholarship or kunego beni bedo gi kitambulisho the scholarship is applicable to all the students who are placed en mana ni paro mani chiwo ne gi motelo Silas en mana ni ka gichiwo ne scholarship gikwa mana hola gikwa kwayo ma scholarship kende gikwa nyaka mano mar help gikwa nikech mane mamdhi miyo koro tuition fee ni miluongo ne program cost dhi bedo catered for nikech kikwayo scholarship peke yake to mingiso ni part moro mar fee moro pod in midhi chulo koro emomiyo why encourage students nikech this model en iluongo nango gin gik madhi aratira achiel matiende ni nyaka ibed gi scholarship part of it keto loan kasto ka in the last two groups mar 7% cha be onego bed ni koro gi janyuol kata student chulo kende koro emomiyo why encourage ni ji tetete kitimo application mar scholarship tim applications mar loan mondo mi koro ibed gi full tuition fee miluongo ni program cost. Aparo ni Silas jonyuol moko mana kaka Ruth mabede nyathine pok oyudo kipande nyalo bedo ni ringo ni we anadhi na scholarship omonde ka wach help nikech help to dwaro opande samoro ginyalo bedo ne gitimo en paro mariek for now but onego beni kaka jatend duol mar help nosewacho kisenonga kipande onego beni koro ibiri complete nikech one of the qualifications momiyo scholarships ema chako nikech help kidhie ibiro penji kata ka in gi guarantors and everything koro iyudo ka scholarship application ne yot lakini onego beni koro ibedo gi guarantors ma onego beni confirm koro kisenwango opande ni to onego beni biro i update kaso koro i complete mondo mi koro pesa ni ogol koro man gi penjo kanyo mana mapiyo koro ka iwacho ni an koro ng'ato kaka an area mar help no konya koro nyalo bedo matek koro mapenjo ni koro kochopo ndalo ma koro ninga donje somo to poka yudo kaka nya konyora help ni koro pesa mane koro help ni oningo ochul na kacha koro obro duogo kuom janyuol koso ibro timino penjo maleo koro kaka duoko kaka jatend help nosewacho ni oken ni nikech this funding model en wani pesa mar sirikal golo mar higa achiel koro gimotemo encourage jopuonjre te ni within that 1 year onego bed ni pesa ni bedo kanyo machiegni kata pok omigo lakini iwinjo kowacho ni I owe you like en commitment ma help osewacho ni ng'ani onge gi kipande lakini ko onwang'o to mano koro bro determine gi university magi dhi nyiso ni magi students ma wan go lakini gise apply lakini gionge gi kipande nikech online contractual obligations magino nitie e chike koro mane gima gitemo wacho ni pod ging'iyo wachno matut lakini gibiro golo feedback kaka piny dhi ne mondo mi koro universities bonego bed ni bedo gi that chenro maler ni jok mapok onwang'o kipande gidhi treat gi nang'o Ero kama na inya ko kama nyakoro mgejuangi sani dakika en 33 tok sangwen wadhi ni kaunti ma Kisumu kama wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mna winje yo makare Kisumu chio nade to japiny wachangu kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo kotende kod chochni mago omenda e mbalariany ka otwak wado ni nitiere pek mopogore opogore mabende sani jopuonjre mowinjo bed ni riwore mbalariany mopogore opogore kaloe kotenore kod kata hola mowinjo bed ni giyudo ga e seche mabende owinjo gidonje mbalariany gieki wawinjo ne pach jopiny ni to gin gi penjo mage gin gi ote mage to gin gi ywak mage kata maginyalo kelo kata chwalo e nyim piny owacho kotenore kod weche makamage machiegni achako kodi king'iyo kamere mondo inyisa ni to kotenore kod wach ma wan go kawuono chochni omenda mar mbalariany mowinjo bed ni nyithindo yudo okonygi e somo margi mar tiegruok e mbalariany mopogore opogore inyalo wacho ang'o cha gi nyingi
kwachako gi nyinga ni luonga ni Job Omondi. An otie jwa Kalika. Kagolo pacha e wach mar somo mar university. Aneno ka nyithindwa mang'eny dhi dong' oko nikech mokwongo ng'eny nyithindo tieko form 4 ka pod moko tieko kapok ochopo 18, 17 kanyo. Moko be tieko kada gi 16 to help ka dwaro joma nigi IDs ema dhi yude. Koro kagolo pacha aneno ka nyithindwa dhi dong' oko mang'eny nikech ng'eny nyithindo yudo ka tieko form 4 ka ni 17 years old. Koro gini dhi hinyo jonyuol to ng'eny jonyuol onge pesa. Kaluwore gi Kenya ma wantie sani, pesa onge to wach mar scholarship mokel cha be okane kodhi donyo maber nikech Kenya corruption ng'enye ma joma dhi yudo scholarship no gina joma ong'ere kaka wang'e Kenya kaka sani. Corruption dhi bede ye mang'eny ma jomodhier ka gin gidhi dong' adong'a oko, joma nigi pesa ma dhi somo e Kenya mwadhieni. Atieko gi kanyo. Erokamano, machiegni. An nyinga Duncan Ochinga Jode. Awuok dala ma Nambokana. Wach mar nyithindo madhi university. Waneno ka pek dhi bedo kech nitiere pesa mane miyogi. Anawacha gi dholuo nitiere pesa mane miyogi to sani pesa no ng'adi. Koro ka ng'eyo nade ni Kenya ma sani nyalo terowa kanye. Waywak ne jatelo mondo jatelo ng'eyo kaka nyalo duogonwa gino mondo wang'e kaka nyithindo nyadhi e university e yo makare. An mane pacha agolo machuok to mane kaka an. Erokamano. An gi nyinga an Calvin Odhiambo Tieno. An ng'ama odak Kajulu. Wach skul ne hinyowa. Ko kwang'eyo ni Kenya en mar jomomewo kose en mar jomodhier. Nikech chakruok sani koro ng'iso ni nyithind Kenya jomomewo ma dhi skul. Gik mene gigolo gi mene konyowa. Nikech sani wang'iyo mana moro matin to wamedo gi margi cha to watero go jogi. To sani ka gikawo ting' te giketonwa mano ng'iso ni karo gidwa nyithindo dhi skul. Erokamano, machiegni. Yes, kikalo kuom nyingena, an iluonga ni Okinda Lester, kawuok e Juakali Industry. To an kaka janyuol na kwayo sirikal ma piny Kenya ni sani Education Board oloko gik moko mokelo midhiero kalure gi weche mag somo. Kata kwarango yo mar HELB, Higher Education Loan Board nocha facilitate quite number of students kod yore mag gik moko ma janyuol ok nyal kata fo kaka rent. E migawo mar somo wayudo ka nyithindwa moko mosechopo at iya kaka third year gi fourth years gin nyithindo modak oko mar skul. To yudo ka kidak oko mar skul imiyo janyuol tich mayot nikech sechego ipango odi ibet tidhi skul to kochopo sama koro ni board mar Higher Education Loan Board ok nyal chiwo omenda e sama winjore to ken gima long'o. Koro akwayo migawo mochung' ne weche mar somo notem emphasize e mambo kod e weche mar tudore kod weche mag Higher Education Loan Board. Asto kendo challenge mar ariyo en ni koro sani migawo mar somo temo kelo okenge moko mok nyal konyo nyithindo mapok oyudo kitambulisho. Wakwayo migawo mar somo ni utel ne nyithindo duto mondo gibed e level ma nyalo bedo marom. Erokamano. Thank you. Machiegni mana kwa tieko? Yes. Mokwongo karawe nyinga iluonga ni Odhiambo James. E county ma Migori. An one of the parent man gi shida mpogoro ayudi e Kenya ka. Kane president kao piny kata kano timo campaign wan wang'e ni wadhi bedo jomoko ma at least to ka koro chako ketni osigo mapek mok nyalo waka kwa parents ok wanyalo. Koro ana kwa Mr. President ene mano ochako gini ogolo gini kama ne nitie. Koro akwaye kaka a voter ni owuo ochako dog o the drawing board mare ong'eyo ko nyalo konyowa wan mokwongo tich onge pesa onge nyithindo bende ywak dwa dhi sikul kaka watim onge kaka parents. Koro akwayo ni Mr. President in min gi teko donji e gini mondo ikony parents inyore. Erokamano nyabo kawo agenda mogik mondo watiek atieka machiegni. Karibu.
Ngani joma miyo bende tinde tingo ting machiegni haza na jina. Asante sana kwa majina, naitwa Crescencia Gesare. Crescencia Gesare, mimi ni mwanachua kali. Kitu nilikuwa naomba serikali sana sana. Mimi ni mzazi na niko na watoto wenye wanasoma, lakini shida sana ni school fees. Sana sana kama serikali ili allocate hao watoto wa university pesa, vile ili allocate tena wakacancel. Sisi kama wazazi tuko na shida kubwa, changamoto. Hatuna hata school fees ya kupea watoto, hatuna rent ya kupatia watoto, wengi wata drop juu hakuna pesa. Serikali iangalie sana sana, ipatie hao watoto pesa. Hiyo ndio ombi letu kama wazazi. Hata wasipowapea, watoto wengi watakaa nje na watakuwa machambazi. Asante sana. Mogik. Mokwongo aliluonga ni Jayalo Joseph Ayo. Atijwa kalika to moloyo ni wach mar skul no osebedo ka inyo mang'eny to moloyo. Kaka an gi nyithindo ang'wen, machiel nitiere Kenyatta University, moro nitiere KMTC, to gi kindegi nyo nyalo tamo nikech nyo jicha ne wayudo basari chon kod elblon to tinde gionge. Koro akwa sirikal koyie to konyo mondo mi wayudo ka dwa konyo nyithindo matindo. Kata sama wuoyi sechegi wan gi nyithindo dok e wik makiny e skul, to ka po ni onge pesa nyiso nyithindo ok dhi somo yo makare. Ne wakwayo sirikal manitie mondo konyo mondo mi nyithiwa osom yo makare mondo mi ngima obed makare. Nikech gima owuok kamano, ka an jajo kali pesa ma an go matin atige e skul borumo te, as bang'e kendo idwa nyathina ok dhi koso tich, nyiso ni ngima wadhi rumo kamano. Koro akwayo sirikal mondo okonywa kod basari kod pesa mare elblon mondo wagergo nyithiwa, nikech kokotimre kamano to seche moko ok wabi dhi maber. Kuom mano akwayo sirikal yo mamuolo mondo okonya, sirikal manitie. Erokamano. Erokamano ka watieko. Wawa mak ningi kacha. An iluonga ni Morris Odhiambo. Aja Kisumu, an jajua kali. An jajua kali, an akwam na sirikal. Wan kaka wan jomong'ol, awuoyo lo jomong'ol. Wan waonge tek kaka joma tiyo matek. Sirikal one kaka nyithindwa sana, an kaka nyathina nyicho tieko form 4. Kaka sani tich matek, pesa onge. Kaka dater nyathi i college otama nikech pesa onge sirikal. Wakwa kaka sirikal mamarwa masano entie ong'iwa kata kanyalo miwa kony moro mondo at least nyithiwa bende osom kaka ma jomoko. Kech kata kwa ling to onge kaka dwa yud pesa. Tich pesa mima moketo maru ikonyo help ni. Okonywa go kaka wan jomong'ol gi. Obendo ng'iye karwa benwa vote mana kaka jomoko. Erokamano. Luongani Robinson Otieno, ae jua kali Railways Wadka. An mokwongo wach skul nosethago wiya marach, nikech sani Kenya kaka ing'iyo, nitie nyithindo moko mariek to jonyuolgi onge pesa. Koro kata kibiro jua kali kani manyo titiro ka janyuol wuotho gi tiende kabiro kendo iro koparore wang'a ahinya to nyathine osekalo to kamano yude pesa ma onge. Koro gima wakwayo Mr. President marwa William Ruto mondo mi okonywa gi help, pesa mar help no okonywa, nikech nitie nyithindo moko mariek to jonyuolgi onge nyalo. Kanotimo campaign ni bottom up. Koro gima wakwayo mondo mi wambe onewa aonge mang'eny kama kwae magi mago. Erokamano. Nyakoro Moga Jwanga dwa na tiegi kanyagendo, aneno ka un gi paro mang'eny, but nikech saa bro chuno ni aduoke studio, wabogo mbaka mathoth tok mind. Sharon, jopiny ni kod wach kotinyo kod wach somo. Kaka ing'eyo ni somo ema loko ngima ng'ato. Omiyo jonyuol ochokore kandi kendo gin gi paro mang'eny, gigombo ni gigol kendo gichwale nyim piny owacho kotinyo kod wach chochni omenda mag mbalariany. Kata kionge penjo moro amora kumago mako kuom paro mopogore opogore bende wuok kuom jonyuol e twak ma wan godang na bed kuom isechegi mondo idhi nyime edhi kod twak ma bende wan gode studio. Sharon, an kuom kionge penjo inyalo dhi nyime. Millicent, awinjo yo makare, jonyuol bendo loso he yo makare. Erokamano ahinya kuom chalo twak achiel kachiel e county mano ma Kisumu. Nyakoro Moga Jwang mana jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kano loso kod moko kuom jonyuol e gwenge mag jua kali e county mano ma Kisumu. Jonyuol loso makare, moko kuom gi bendo kwa jatend piny mar mondo mi onene nyithindo ahinya ma bende notimo somo, ma bende notimo makare e penj okony e yo makare ahinya e kinde ma bende omenda mar help chwalo. En mana ni kapok adhi ir Ian Karamana Ruth ma bende wantiere go di studio. Silas, nitiere moko kuom jopiny ma bende loso, achiel kuom gi na wacho ni pesa ni imiyogi
to pesa ing'ado. Akeni mano di wache ang'o, ang'ino kiwuok e duol mar HELB tiwuok e duol mano mar university funding. Mar ariyo, nitiere moro mabende nopenjo ni weche mag mibadhi. Ang'eni motelo ni wacho ni omenda kichiwe kategori 4 mag jopuonjre ubro bedo kutiyo kod yor lony mong'ere kaka MTI. Wach mibadhi ni ema bende pod ogo tach, mabende jopiny pod medo penjo. Rokamano Sharon, asewinjo kaka jopiny osewuoyo, to magi gin gik ma kanwa loso new funding model kaka jatend piny mane ochiwo duol mane tiyo maluongo ne Presidential Working Party, gimbe ne ging'iyo gi. Kasto ne gima notimore ni gini ok wanyal dhi bedo gi system, ebomiyo ji timo application. Koro bang' application, ibro bedo assessed kaluwore gi information michiwo. Koro one of the things mwatimo ni gimomiyo kata yudo ka system seche moko ok ti nikech kan waweyo ni ng'ato ket ID mare, lakini watiyo gi jok miluongo ni IPRS, ma National Registration Bureau, ma dhi confirm wani kaka niluongo ni Silas Owiti. Koro dhi golona ni ID ma aketo kanyo no, mano mar Silas. Kaso kidhi e course ma ji dhi tiyo, nitie jok mano place ji miluongo ni Kenya University Central Placement KUPS. Koro kwa keto manye admission number ni kata index number ni, to dhi golo ni mano Silas ma omiye University of Nairobi kata university ni. Koro magi validations matimore mondo mi kik binda mbadhi ma ji opiny gi chuny gi go tono kik beti. Mae gik momiyo wan kata gi kung'iyo ni onego bene abedo gi salary marom nade kata salary na rom nade, kaka nitie jopuonj, nitie jowuot, to koro nitie proxy indicators mabro ng'iso wa ni mae pesa mang'ani duongo. Ok en exact, lakini wanyalo ketie kiwango mag. Koro magi waluongo ni validation. To magi te mag jogi te gin joma tiyo ne sirikal. Koro wa partner gi several institutions, NHIF, wan gi IPRS, wan also koso gi jok manosomo e primary school gi secondary. Nitie all the students ma mosedhi e primary gi secondary gin gi miluongo ni NEMIS. Koro wan gi NEMIS system ma ka ndiko ni Silas to ng'e maber ni Silas nodhi e school miluongo kama e constituency kama. Koro magi e gik madhi timo, madhi miyo mibadhi kik bedi. But mogik en ni ka applications se oserumo, ka system osebedo, nitie validation tema committee dhi bedo piny to gi dhi ng'iyo applications go te, ni ging'iyo ni magi e jok mo apply, mae group mar vulnerable, mae group mar extremely needy, mae group mar less needy. Koro ka gisetimo kamano, mabiro bedo signed off ma ji te yiere ni jogi worth this group magitie. But ka mano pod ng'ato nigi to nego bed ni wabiro bedo gi appeal process kaka HELB sani. Ka ni onego bed ni mi a maximum mar pane ne siling 60,000, inyalo dhi appeal tiwacho ni an ang'o miyo umiya 42,000 nikech nitie jok mane yudo 42,000. But anyalo duoko maber ni mano gima watimo mondo mi kik mibadhi go bedi. To about pesa mong'adi, ang'e ni scholarships kama wan chon wamiyo ji ni grants, mano nwamiyo university. Koro mano pesa wan ok ong'ade, lakini aseng'e maber ni HELB ne miyo students pesa miluongo ni upkeep moro ma gikonyorego. Kamana inya kanyila isho maber to ema nani wadong gi matin e dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. Ang'ena sebedo kaka ote mabende jopiny osebedo ka oro gi sani. Ruth kanyakla kod Ian achuon thuolo makare mar penjo Silas Owiti nikech koro Silas ejalony ka nikech owuok e duola mano mar university funding. Achako di Ian, intere gi penjo moro amora mabende nyalo gombo mar mondo mi penj Silas ahinya nyaka luwore kod university funding. Penjo madongo mane chanda taparo ni asepenjo. Inyalo miye thuolo komondi koka aneka akawa na duogo iri nikech ionge penjo, abiro mana duogo iri mar mondo mi ijiw ahinya jopuonjre mabende biro bedo ka donje mbalariany mopogore opogore gi wachni mogik donge. Aya, koro Ruth, penjo moro amora mintiere godo koso nitie kaka osedigest gi yo makare? An gi penjo nikech gini okete ni less needy, vulnerable categories gote. To sani an pandemic maduong' maneno ok en kata kaka gi categorize nyithindo. Nitiere joma waluongo gi kizungu ni single mothers kata single fathers, janyuol achiel. Aneno ka jogi man gi pek ahinya.
dak waneno kategori makamano koso kanyo be ibedo ni nyathi single mother cha ene kategori mar less needy, ene kategori mar kamano. Mano penjo mapani inyalo bedo ni duoko nikech ang'e ni nitiere single mothers ramna fathers ma samoro the better half gi pod ngima pod ni mana tie kumoro nikech ang'e ni portal samoro kan wacho ni in gi janyuol achiel dipenje ni notho koso ngima ka notho to nitiere kaka i attach the death certificate to jok mamoko makamago. Koro kidhi application nitie ga questions mipenjo kaka question mipenjo no depending on gipenjo mo wapenji kanyo nitie marks mo ateno ema bro ketie kiwango maingo nikech wang'e ni most of the time mondo mikik wadhi kaka ng'ato dak but wapenjo ni ibedo raised gi single mother ama single father ama nini koro kiki iduoko penjo no kaluwore gi kamano nitie weight mo attach nikech wang'e ni jomnyuol man gi kendgi ma ok gin gi ji ariyo kendi inyalo yudo ka nitie pek ma ginwang'e support nyithinde somo koro nitie marks mabedo attend kanyo kendo gibedo catered for kata moro be nitie mwapenjo ni un nyithinda di e ot ng'ama support education egimomiyo wadwaro ni nitie jok moko nyithindo moko mabe gin nyithindo mathoth e familia lakini koro yudo ka janyuol bedo gi pek mondo mi koro mi o support jo koro yudo ka inyalo bedo kaka jo kali mantie Kisumu cha wacho ni en gi nyithindo 4 e university moko be nitie TVET koro iyudo ka en koro pek ne nyalo bedo nikech koro nyako o stretch much mondo mi onwang' ni koro support gite koro categories gi tete penjo ka penjo nitie kaka lead to the group mibro fall. Okay. Ero kama na inya koro nyakorom gajuangi sana ka otemo gik mago mabende sebedo kioro bang'e Silas ka onido thuolo wani duok gi mapiyo piyo bang'e kora winj pacho mogik ainya nyaka luore kod thor wach mabende wantiere godo. Kina oketna moko kuom ote mabende donjo nikech ote taneno ka ng'enyo doche ma kawuono aneno kanyo Caroline iwacho ni janyuol no jiwo wa maber kik wawe nyithindo ma ok otemo kwayo pesa mano mar mbalariany pesa no biro siro sombgi e mbalariany deno kijiwo jonyuol moko manoko Derek Okomo iwacho ni yawre Ramogi aneno maler kan Kirinyaga County Kerugoya Town wach mar helb ni to onego med ndalo mago mag timo application challenges ng'eny kata Huduma Center bende ji opong'o wagombo yo machielo ibro bedo kinyiso wan nikech ang'e na nek bedni deadline nek bedni en chin tarik 27 mar dwe ne nuchako chore kendo chin tarik 7 mar dwe manyien koro Silas ero oto stako donjo kanyo mar oro kwayo mar medo deadline kopogre gi mano Benwell awuok Nairobi penjo na en ni japuonjre ko apply scholarship to noluonge mbalariany mar ji giwegi bende nyalo miye konyruok koso nyaka obed mana ni noluonge e mbalariany mano mar sirikal konya uru Silas dhi konyi kanyo koka mano gi sani we wakawane na wach mogik kuom welo mabende wantiere godo achakodi Ian kaka japuonjre machano donje sikul e dwe manyien wach ni mogik wach na mogik en ni aneno ka sirikal temo mondo gitemo gikaso korka korgi mondo giso ji duto te e skul kaka Silas oselero to aneno ka jonyuol bende temo en mana ni pek nitiere to gi that iwacho nang'o gwenyruok mar chuny nitiere koro giwinjo ka chuny gi ok okwe koro jonyuol temo sirikal temo ema ni gima nitiere ni at the end of the day nyaka nyathi donje skul koro nyithindo ka bo donje skul to gidhi gisom matek mondo gine kaka ginya konyo korgi gine kaka ginyalo konyo the community at large. Ero kamana Ian Blair Ochieng puoch gi pak kidonje mbalariany all the best in your studies donge ni njo kama musi nyisi ni en tiere gi pesa moro mano mar tiere skul Ruth wach ni mugiko ti ero kamano Sharon kuom miyowa thuolo mar bedo duol mar jonyuol mamoko kaluwore kendo gi gima wanene TV e dala mar Kisumu to en gima lich ahinya nikech jonyuol ni kod kibaji ok wanyal tamore wachno koro an kwayo mara en ni kata debe ni ekonomi marwa sani rach janyuol ka janyuol otem kar monyalo pesa monyalo yudo otem kata ken go rambe ogo to maduong' ni pesa to sirikal oyawnwa ni mondo mi nyithindo yudi gitima application
to geno moro bende chako beni Mr. Ringera nyalo medo thuolo matin, deadline inyalo chor matin mondo mi jopuonjre duto madhi donje mbalariany oyud pesa no. Ka kamano to aonge gi wach mang'eny. Nyithindo madhi e mbalariany, congratulations and work hard. Erokamano ahinya bende bedo duonda jonyuol e studio okinyi ma kawuono. Mano na Ruth Akoth ma bende dache, Ruth Akoth dache donge. Erokamano ahinya kuom biro e twak. Wachni mogik Silas. Koro erokamano Sharon kuom gwelowa mondo mi wabed e studio. Akiani nitie wach ma ka ok iyudo information maber tinyalo yudo ka in gi paro mogwenyore momiyo kaso kori confuse gik monego bed ni timo. But luongowa ka ni be is part of it ma wawacho ni wanyalo jiwo go jonyuol, jopuonjre gi ji duto tete ni wa apply mondo nyithindo te odhi e school. Nikech gima government temo timo ni ng'ato bed supported, nikech education ni ma inheritance ma jonyuol nyalo wene nyithindo to en gima biro konyo maisha ya baadaye kaka Ian osewache. Koro an gima wacho ni jopuonjre te mane nitie madhi e university ok wawuoyo about TVET, but also jok mane oluong mondo mi adhi e TVET te bonego apply nikech government be dhi support gi. Koro akwayo jonyuol gi ji te ni ojiw ma ji e gwenge gi ma giae ni gi apply, nikech kisi apply mano ko kibro bedo gi funding, lakini kibeda beda piny ni ine e gweng lakini ok apply mano ok bi konyowa. But universities fund gi help, we are very ready to support. Kata ka in gi challenges moko kidhi e HEF www.hef.co.ke ka in gi gwenyruok moro kata ka in gi to moro inyalo ndiko query ni, lakini wabro bedo gi contact centers wa ma bro konyi kata inyalo dhi e huduma centers mane gwengewa kaso ginyalo konyi maber. Erokamano ahinya Silas, in bende agoni erokamano ahinya kuom golo dok e it jopiny. Puonjo gi makare kata mana japuonjre Ian mani nitiere ka bing'eni bende nitie kata mana jopuonjre mamoko ma samoro geno margi nalala bende chiero geno margi kanyakla kod mama ni Ruth Atieno Ruth Akoth kok manya korom ge juang kapok atieko chenro. Bende apar ni ndalo dong mana 13 mar mondo mi iringe mbui mar HEF ma bende Silas na nyisi kacha. Ndalo na 13 deadline en chieng' tarik 7 mar dwe mar 9. Kapok i-apply scholarship, pok i-apply HELB, ringe mbui macha. Kapok yudo kata mno pande mari, pok ibedo higni 18. Tem matek mar mondo mi iyudgi. Kata kamano geno pok olala. Ni mar ka iseyudo kata mno pande bang' kisedonje mbalariany bende pod inyalo siri kod omenda. En mana ka ng'iyo kwan mag jopuonjre ma bende oseoro kwayo. Mano kaluwore kod Charles Ringera ma en CEO mar duol mar HELB. Wacho ni kwan mag jopuonjre matin oseoro kwayo nikech en mana 60,000 kende moseoro kwayo. To par ni nyithindo manego beni riwore gi mbalariany en machiegni gi 1,140. Koro tem matek mar mondo mi ior kwayo makamano. Anyiso mana gik ma bende dwarore ahinya kidonjo e mbui mano mar HEF mar mondo mi yud government university funding. Idwari kanyo gi valid email address, ibed gi valid telephone number ma kod go to donjo. KCP gi KCSE ineni indiko namba makare, mago mag index number kanyakla kod higa ma bende nitime penj. Machielo en passport size photo. Ngene goyo kanyo makare nikech mbui makamano dwaro passport photo. Bende gidwaro copy mar national ID mari. Kama bende kuma wach bende nitiere kanyakla kod admission letter mano mar mbalariany moluongi. Aparo ni wach makamano ni kare kaka TV mar Ramogi wabiro temo kar nyalo marwa mar puonji pile ka pile kapok deadline ochopo mar mondo mi ing'e weche makare manego beni idonjo godo e mbui makamano. Kok mano dakika 2 mar mondo mi warom kanyo saa 5 mar onyango gi kanyo ema kilwe giko mano mar chenro mar mbaka oromo. Ilo jowetewa ma bende nwachako do chenro makama saa 12 mar okinyi nantiere ka gi Joyce Duora gi Cleophas Oluoch. Jogo picha bende onyonore ka wantiere gi director mar okinyi makawuono, wantiere godo ariyo, wantiere gi Bradley kanyakla kod Bob Wafula. Kiny bedo do chieng' ibed godo chieng' makare. Orituru masani nyinga Sharon Ong'ao.